Kaunti ma Migori ochako choko osuru katiyo kod lony manyasani. Chenro migeno ni dhi geng'o lal mar 30% mag osuru mosebedo ka ichoko to ok chopi aguch piny owacho. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. 30% mag osuru ma ichoko kod apisas mag choko osuru e kaunti ma Migori osebedo ka dhi ofuku ji giwegi kendo ok chop tend kaunti ma Migori kalure kod lipot mogol kod migaono mar omenda. Wasebedo kwa lalo osuru 30% kanyocha watiyo gi manual, tiende ni ka jasol osuru omi pesa lwete to en be nyathine mone tuo kata dich moro make to okawo pesa no to komi ja osuru otiko. Gima duong' mana ji yuago en ni receipt ma manual mikelo cha ne confuse jo mago ohala ka nikech samoro okele to ndike ni awendo tikele uriri ka. Mar ariyo jomoko be nobukore ma ng'ato bira kata saa 3 otieno ni mena kinyi ni chunga lot to ne okichulo receipt chula. Koro gini endiko biro kawuono to en gima ber. Mae osemiyo kaunti ma Migori pok ochopo kwan osuru mag geto choko e higa ka higa. Director mochune chenrogo mag choko osuru e kaunti ma Migori Maurice Oindo wach ni komenda mag 2,230 nyaka 2,240 tend kaunti ma Migori ne geto choko osuru maromo $600,000. Kata kamano ne gichoko mano omenda maromo $512,000. Target marwa nyaka ne wachakre osebedo $600,000 e higa 2022 to kod 23 mar omenda ne wachoko $406,000 e higa ma authority wani noketi 2023 nyaka 2024 nyocha oidho mochopo $512,000. Watigi gini mondo wakony serikal mondo wabe wakonyrego mondo kuo mikwalo godo revenue e Uriri sub county ka odog chien. E okang' mar ni osuru duto ma ichoko kod apisas ma choko osuru ochopo ne kaunti ma Migori, tend kaunti ma Migori koro chako kete tim tiyo kod lony manyasani e choko osuru. Wasekelo kod manyien mar chulo osuru ma jachulo osuru dhi e simbe to keto kod mawacho ni to imiye namba mag osuru monego chul kata yiero modwaro to chulo kende ma ok en assisted gi collector mora mora. Mano bro konyowa e golo kuo mar osuru. Moko kuom kuonde ma johala ok dhi yienegi mondo koro chiw omenda ching' ne jochoko osuru gin ma oting'o chirni kaachiel kod kuonde machiko nyamburko e kaunti ma Migori mangima. Chudo manyasani no wabiro chulo pesa ma iluongo ni ses mag dhok, ses mag diek, ses mag rombe, to kendo wabiro chulo ses mag cham kaka oduma, ses mag cham kaka avocado, ses mag cham te madhi e chiro, rabolo, gigo te mowuok e puothe wachulo ses gi e yorno. Wabiro chulo pesa mar donje e boda, joma donjo ma Tanzania mabiro donjo through Sirari. E seche ma bende tend kaunti ma Migori kete tim chenro mar choko osuru ka itiyo kod lony manyasani. Apisas ma choko osuru ma osebedo kalal kod mokumo osuru ma ichoko bende koro chiwnegi siem mager. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mar EPRA oyango chenro mar jiwo arita mar tiyo kod teko mar sitima